Ya koromogi en sa achiel mar odhiambo intiere kama kare mar mondo miyudo weche manyien e chenro en mar ang'ichuelo wantiere kod mathoth moiko ni kata kamano magi weche ma wamiyo pek. Familia kod jokenya odichwalo penjo wi ler mar kumobila manyocho lale operation ma piny Haiti nitie. Waseyudo kesi 15 sani. Achiel kuomgi obedo confirmed gi culture ni en cholera. Kaunti ma Kisumu yango muoch mar tuo nyaldiema e sub kaunti ma Nyando kama ji adek tuono osenego. Gi law thieth nikech sani wadhi mana Migori, to Migori no watiyo gi fare. Mondwa nyuol e kor gweng' ka ginyuol mana e pap. Jopiny ma Suna West dwaro ni piny owacho ma Migori okar thieth ma kosege ma pok ochako tich nyaka ne gere higni 5 mokalo. Koromogi thuolo en mari mar mondo mi go koda mbaka ka pile e chenro ni mar ang'ichuelo. En tudi kode namba mar 336 e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV. Jogo mantiere Citizen Digital bende nyalo yudo achiel kachiel ka wago mbaka kinde miya pachi weche mopogore opogore ma wabiro bedo ka wakelo ni gi e lak seche gi. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko marwa en Wilson Ochuka, bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako en jatend migawo mar omenda John Mbadi onyiso od bura ni thuolo mar Kenya dhi kawo hola e pinje maoko nenore kama dhi chopo giko e kinde machuok mabiro. Mbadi wacho ni ma biro kaluwore ni piny Kenya chiegni chopo e kiewo mogik mar omenda makoro nego kawo kaka hola e pinje kod riwruoge mag pinje maoko kaka Chris Owino leronwa. Nyaka oikre mar tweyo kanda e ndalo mabiro. Mae utima jatend migawo mar omenda John Mbadi ne oganda jo Kenya. E nyim komiti mar od bura mochung'ne loso budget, Mbadi owacho ni piny Kenya chiegni chopo e giko mar kiewo mar pesa ma inyalo yiene holo kowuok e pinje ma oko. IMF is actually a baby largely of Europe. They are the major contributors. So in terms of multilaterals, that space is shrinking. We have even exhausted. We are almost exhausting our quota with IMF. Our IMF will now just be getting into, if we completed the 9th review, which maybe I'll come back to, we will not have any other funding to go for with IMF because we have exhausted. So we will just be having unfunded arrangement with IMF. Now, the same with World Bank, I've said. African Development Bank, yes, it is there for us, but it also has limitations of resources. Mbadi yango ni mabiro kalure kod dok pinye kwan mar omenda ne riwruok mar IMF kod bengi mar World Bank kowuok e piny mar Amerika kaachiel kod piny mar Ingereza. We have IMF, we have African Development Bank, we have OPEC. Those are the major multilaterals. Now these multilaterals get funding from these major economies to give us, because the money does not just appear from nowhere. World Bank is heavily funded from the US government, and you can see what is now happening with the new regime there. I mean, new administration, I'm told regime is dictatorial. So the new government there has its own priorities, which you shouldn't blame them because everybody looks at themselves first. Hola ma piny Kenya ne geno yudo kowuok e riwruok mar IMF bende chal kama omuonyo pi bang' piny Kenya rem chopo moko kuom dwaro mag IMF. The UK are no longer as philanthropic as they used to be. You have Japan still assisting us, but for how long? You have Italy trying to help us a bit, how long? So that is what I wanted to say. So the world economy is all hit. So we must start thinking of how to support ourselves. Kata kamano, Mbadi omiyo oganda jo Kenya geno ka olero ni sirikal oseketo okenge malong'o mag bero uchumi ka kedo gi mibadhi, duoko piny nyinyo mag kawo hola e bengi, kaachiel gi tego siling mapacho kae. The most desirable, fight corruption, root it out. If we fail, then allow it. And tell people, if you find a way, we will look for you somehow. But if you escape, just put it here. We will not follow you. If you escape with the ng'ombe, tutakuruhusu uchinje ng'ombe na sisi zote tukule. Badala ya escape with the ng'ombe to the bush and you allow hyenas to eat it there. Mbadi wacho ni migawo mare sani tiyo kod bad obila mang'weyo maling'ling NIS
ng'eyo weche mag mibadhi e kind apisas mag duol mochung'ne choko osuru e pacho kae KRA. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere weche matinore kod omenda, piny owacho mag counties yudo medruok e pok mar omenda kawuok bilion 385 e iko mo mar higa mag 2024 nyaka bilion 417 iko omenda manyien mar 2025-2026. Kolose nyim komiti mar od bura mochung'ne loso budget, jatend migawo mar omenda John Mbadi wacho ni kuom omenda makamano bilion 405.1 dhi bedo omenda ma achiel kachiel ne counties e kinde ma bilion 10.6 en mano ma ibro chwal ne counties mang'aw, mano equalization fund. Mbadi wacho ni ma en atamalo 25.79 mar pok mar omenda duto ma piny owacho choko. So out of this, we are proposing that national governments be allocated 2,419.4 billion, while county governments be allocated 405.1 billion as county equitable share. And then we are also proposing another additional 10.6 billion for equalization fund. So the allocation of 405.1 billion as county equitable share translates to 25.79% of the most recent audited and approved revenue. I have mentioned that percentage because it's a constitutional requirement that at least 15% of the most recently audited and approved revenue be allocated to the counties to carry out the operation. So we are allocating 25.79 of the most recent audited and approved revenue of 2020-2021. Kawuok e weche mag omenda ma bende ntiere pacho kae to kod budget en ni mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua medo loso motegno e wi chenro ma en go mar sidho duond bura mare dwe mar 5 higani kendo madhi bedo gi jalar kom jatend piny e yiero mabiro. Gachagua molimo kaunti ma Kajiado kendo loso gi jopiny e gwenge mag Kiserian onyisogi ni en owuon obedo maongirore kaka achiel kuom joket piny owacho tesre. Limbe mar Gachagua Kajiado timore kinde ma ikruok dhi nyime ni limbe mar jatend piny e gwenge mag masawa mar piny Kenya. Kwa hivyo sisi tumeamua tunaunda chama yetu ya siasa, na hiyo chama watu ya Kajiado ndio mtaongoza hiyo chama, na chama yetu mpya tutatangaza mwezi wa 5, na national chairman wa chama chetu mpya atatoka hapa Kajiado. Uongo katika nchi yetu ya Kenya haitatupeleka mahali. Kudanganya wananchi kwamba kuna barabara, kudanganya wananchi kwamba kuna hospitali ya SHA, kwamba kudanganya wananchi kwamba kuna mijengo, hakuna chochote. Kawere gi weche mago mag siasa wadhi e kaunti namba 48 mano pinje maoko. Anyuola mar Benedict Kabiru Obila manolal e apedha e kinde apedha e piny Haiti kwedo wach mar ni nyathigi nyalo bedo ni owito ngimane ka giwacho ne giyudo mana ote ni olal. Min Kabiru Jacinta Wanjiku wacho ni nomigi ote chieng' wuok tich ni wuodgi olal kendo chenro mar manye ne dhi nyime. Simfros Okinda nigi ler. Edala Benedict Kabiru e gweng' ma Thamanda Kikuyu winge mopong' gi mirima kod penjo mathoth rwakowa. Dala riyo koro ka anyuola ni rito wach maler kowuok e tendo bila ma pacho ka bilal mar wuodgi e kinde apedha mane gitimo e piny Haiti. Jana ndio nilipata ripoti kutoka kwa sub-county Kikuyu AP komanda, kaniambia kijana yangu alienda mission, yeye alipotea na hajapatikana. Since yesterday nimekuwa nikiongea na yeye, tulikuwa tukizungumza na yeye, ananiambia bado wanamtafuta. Kalure kod anyuola ni thuolo mogik mane giloso gi Kabiru ne riko ikore mar dhi tich gotieno. Minode wacho ni mana sama chuok motelo ne lal mare, Kabiru nonyiewo miche mbui maoro ne pacho. Mimi mwenyewe mara mwisho niliongea na kijana ilikuwa Saturday. Kaniambia mama usijali, I'm coming. Tata even I want to go, nataka kukuja I said to you. Kwa sababu inakaa kwa rentals. Nitakuja nataka kukuseto ukae mahali pazuri. Sasa tukaachana hivyo
na tukaahidiana tutaongea. Nilikuwa nimemwambia ufa imekata haifanyi vizuri. Sasa kumbe ilikuwa ameorder ufa online na iron pasi. Niambia tu ni surprise. Lakini kufika nikapata yenyewe ni ufa amebai online na Kilimall imekuja hapa 5. Nikaichukua. Sasa ilikuwa ndio tuongee jana, sasa nimwambie vile kuko. Sasa unaona ndio tukakuja tukaambiwa amepotea. Kalo record gi Kabiru manetie buo bila marito tonge pachoka no morko tich mar dikelo kwe piny Haiti. Ananipea moyo, ananiambia si pabaya vile. Kwanza huwa ananiambia, anasema sisi ni wanoma. Huyo gaidi lazima tutamuua. Usiwahi kuwa na wasiwasi. But recently aliniambia walihamishwa, walikuwa wamefungua kampi ingine mahali ingine. Sasa ile kitu inaniudhu ni mambo ya mtandao. Mtandao bado wanajaza amekufa. He is not married. Sijui nini mambo mengi. So I'm urging naomba waachane na hiyo maneno kabisa mpaka mimi mwenyewe nipeane ruhusa ya mtu kusema kijana yangu amekufa. Or what I know, he is alive and he is alive. Kabiru no lal tok mojgi kinde mane gidhire so jowadgi mamoko mano kwame alwora mar Point Sunday chieng' tich ang'wen. Matimore mana toko bila machielo yande tho dwe mokale piny Haiti. Simfros Okinda, Ramogi TV. Wadhi county ma Kisumu, apisas mag thieth e county ma Kisumu kotelne kod jatend migawo mar thieth Laktar Gregory Ganda. Olanda yanga much tuo ma nyaldiema e sub county ma Nyando. Much tuo makamano mane okuongo fwenye karido thieth ma Ahero County Hospital tarika 19 dweni. Nyaka sani soyo ka kwan ji 15 machich kod tuo no gin mago ma bendi do thieth kuom jogo. Ji 6 oseyudo kod nyaldiema ka ji 3 moting'o nyithindo 2 ma higni 7 ga 14 ka achiel kod higni 31 osewito ngimagi. Apisas mag thieth olando ni giketo kenge mag chwalo thieth mapiyo e gwengego kendo gidhi nyime kod chwalo milome manyalo konyo Ganda geng'o gamo tuono ka gikwayo piny mondo mi olure kod okenge moketi ne weche mag ler e rang'iny mamalo ka gichiwo ng'ata manigi ranyisi moro amora ma nyaldiema mondo ring mapiyo oyud thieth e kar thieth machiegni kode. So jowani wan gi outbreak mar disease miluongo ni dieo gi diep man gi pi. Waseyudo cases 15 sani to achiel kuomgi obedo confirmed gi culture ni en cholera. Wan gi ji 6 ma wa confirm gi rapid test ma wayudo ni nyalo bedo ni gin cholera. Sama ne wayudo cholera case achiel ni watimo tracking to wayudo ni nitie ji 3 manosetho gin e mortuary. To wadhi e mortuary wakawo samples ma ka samples go nyiso ni rapid test nyiso ni jogi nyalo bedo ni gin gi cholera. Sani watimo activation mar cholera nikech cholera en diarrhea ma en very different, onego ji to they spread very fast. Koro emergency operation center osebedo activated, watimo enhanced surveillance. Sani any diarrhea ma gi PP bedo reported at the emergency operation center to watimo action to testing immediately. Sanitation nyaka bed very proper sani nikech sani is the rain season. To gichakoga during the start of the rain season because that's the time toilets bedo overrun and the water runs into the systems. Wang'ado na modhi Migori, jodak ma Kosege e sub county ma Suna West dwaro mondo piny owacho mar county ma Migori oyawonegi kar thieth kata dispensary ma Kosege ma giwacho ni nyaka ne higni 5 mokadho pok ochako tich. Kaka jafwambo marwa Jojo Malero gikoni gikalo achiedh nade weche thieth kaluwore ni chuno gi nyaka giwuoth mabor ka gidhi manyo thieth. Osiptal kata dispensary mar Kosege mode sub county ma Suna West en achiel kuom utego mag thieth mane oger kod 10 county ma Migori higni 5 mokalo mabende nyaka sani koro pok ochako tich. Gedo mar osiptal ma Kosege ne okelo gen mathoth ne oganda ma osudo kamanyo thieth mabor, kata kamano geno ni koro pok ochopo. Gi law thieth nikech sani wadhi mana Migori, to Migori no watiyo gi fare. Mondo wanyuol e kor gweng' ka ginyuol mana e pap. Osiptal ni waseng'iyo ndalo mang'eny nyalo konyo, otamore konyowa nyaka kawuono. Stima kende onge. Anakwayo kata intellectual opio wandaye. Stima onge gweng' ni to magi gik manyochwa mor ni wadhi yudo. E seche magirito mondo koro 10 county ma Migori oyaw osiptal ni, jodak ma Kosege osebedo kalimo osiptal ni
kendo keto ler kaluwore kod hera kaachiel kod geno magintiere godo kuom osiptandni. Waneno ni mondo wayaw osiptandwa mondo wabeti mondo okonywa. Kaka osiptal chalo, osiptal oyugno. Sani olokore mana lodge ema ji ema ninde. Wawacho ni enough is enough. Osiptandni nogere higa 6 mokalo. Right now onge kata gima osetime. An awaka machiegni kabisa. Kendo nyocha ka machiegni ka jaodo nyuol. Ma nyathi otho. Made bed ni osiptandni tiyo. Nyathina dok otho. Jodagi makosege ywago pek mayudo thieth kakoro gidwaro mondo koro 10 kaunti ma Migori koro tima piyo mar yawo osiptalni mondo giyud yot e yudo thieth. Seche mwatuo kaka an wala Migori to Migori boro ewa kaka wamkunge mutini koro kwadwa ir ng'ama dikonywa. Osiptalni nochake chon to ne wan gi kwayo makende ne jo county government mondo mi osiptalni tieke mondo bed ni wanyalo yudo thieth kama chiegni. Kata mana mine manyuol inyalo yudo ni miyo gik manyuol nyake yo nikech osiptal onge. Kennedy Okinyi menye degwego makosege wacho ni gitiyo kod omenda maromo Sh700 e yor wuoth ka gimanyo thieth e osiptende mamoko mayudore e gwenge kaka mago mag Kaler e sab-kaunti ma Nyatike. Mon koting'o ich walago alawa nyaka piny Kaler gotieno ka mudho lel ka koth ochwe en chuodho ma piko go i piny. Kudhi ga piko japiko dwaro Sh800 kidhi kono. Tend kaunti ma Migori wacho chenro mar yawo kuonde thieth kata dispensary ma osekwamo kuom higni mathoth koro dhi nyime. Gavana ma Migori Ochilo Yako mane wegego mag Kuria West juma mokalo bang' moko kuom jopiny ne kwayo mondo yaw negi achiel kuom ute thiethgi e gwego mag Kuria West ne osingo ni ute thiethgi idhi yaw machiegni. Mimi ningependa kusema serikali ya jimbo hili ya Migori vile mmeomba tufungue hospitali ya hapa tutafanya. Serikali ya eneo hili vile kina mama wako hapa tunawatambua na sisi tunafanya kwa pamoja na viongozi wote. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kwana tamalo 40 mar tho mar mine ma pek kod nyithindo ma inyuolo ikelo kod nok mar remo e pacho kaendi. Kamina 16 ma nyuol kata ma pek to wito ngimagi odiochieng' ka odiochieng'. Nyithindo 30,000 ma inyuolo bende wito ngimagi higa ka higa. Ma oyangore romo mokelo kanyakla migawo mar thieth. Riwruok mar kuonde thieth mag lamo kaachiel gi lakteche mag mine kod nyithindo. Kaka jodito mondi lero riwruoge gidwaro mondo mi piny owacho many yore mag gidhi konyogo e duoko kwan mar mine gi nyithindo ma wito ngimagi kata bang' piny owacho ma Amerika ng'ado sir margi ne chenrogo. Twak ewi duoko piny kwan mar mine mayach kod nyithindo ma wito ngimagi higa ka higa e pacho ka. En twak ma okelo kanyakla migawo mar thieth, riwruok mar lakteche mag mine kod nyithindo kaachiel gi ute thieth ma otelie kod din mag lamo. Kae ma ogolie ripot ma yango ni e pacho ka, odiochieng' ka odiochieng' mine 16 wito ngimagi ka e higa to gin mine 5,000. Nyithindo 30,000 bende wito ngimagi higa ka higa. Mothers and newborns and children are still dying at our age of 60 years of independence. 5,000 women dying every year and 30,000 newborns dying every year. Is that our data? Atamalo 40 mar tho mar mine mayach kod nyithindo ma onyuol ikelo kod nok mar remo. Remo pod onge ute thieth ma pacho ka e atamalo madwarore kaluwore kod jolony mane ochopo e twagni. Atamalo 15 mar remo kende manitie gino magikoni nyalo medo kelo midhiero ahinya to ne mine manyuol. Certainly we don't have enough blood, but even if we had, there are barriers to blood transfusion. Some of the blood you get will have parasites. You don't know the blood group of these fellows, so you have blood, but you don't know which blood to give them. Poor delivery care. The transfusion facilities are not good. The staff are not skilled, not like the ones in the faith-based organizational centers, like the ones Kireki met, and some cases, affordability. Kaweche mag chwalo omenda ma oromo ne thieth mar mine kod nyithindo ahinya to e kinde mag nyuol bende okwa mondo mi olosi. SHA is still taking off.
Yeah, there are several challenges which are there. And we expect that share issues will be dealt with, and we will have access by mothers and newborns to health care free of charge and regain what we had achieved. Motelo ne telo mar Kenya Kwanza, mine mayach ne yudo thieth maonge chudo ka gitiyo kod kadi mar Linda Mama. Kata kamano ripode yango ni kwan mar mine mayach masani limo ute thieth odok piny kaluwore gi midhiero mar okumba ma thieth masani mar SHA. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa Ramogi tok report mar Judith Omondi obedo ka wakao yueyo marwa matin gi lak sechegi. Te jogo mane na bendo wacho na chelka chelro kamano Lea Wuor kuom kete Ramogi TV chenro marang'ichwelo wacho no chieng' Manuel report ma otenore kod weche mag nyuol en mano monego mak gi pekero kamano Lea Wuor kuom kete Ramogi TV. Antiere kod di mathoth kaendi an ng'at mabende luongore ni Tashley Kendi. Chieng' Manuel ane ni kantiere bomane ma Nairobi kamano kuom kete Ramogi TV. Gin ji mathoth mabende nena gi elak sechegi moko gin monuoyo ote magi Faith Onyango kamano kuom kete Ramogi TV. Armstrong Sutwa Benison chieng' Manuel no chendo marang'ichwelo Makairo kamano kuom kete Ramogi TV. Jackie Fred, Jennifer Omondi kachiel kod Dennis Odhiambo gwacho ni no ka gintiere gwenge mag Ligega mano e county Masero kamano kuom kete chendo marang'ichwelo nyakwar mga jwang' kikiri mabor pod wantiere kod mathoth na waikoni chendo ni. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolonye weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod wangeso kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao dong. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama ilika polisi timang'o. Ka yeng tachana. Ibiro utenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Okaja duong' ba. Jensia jensa. Macha wich kut mani kelo nuwa. Ibiro timo wa. Waduong' ne polisi. Yes, ayuri. Topic. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Mana Ramogi TV. I'm sure ni nyakono
kaka wanne wamake, en koro oseyudo chwat maber ahinya kae. Ining'ang'o, chiemo ni beda mana mamit kaka tie sos. Kawane, icham. Tich abijni ing'e jothumbewa. Piny masani ung'eni piny ni oti. Wagoyo mbaka kod Opiyo Bilongo. Mano yudo tiegruok mathoth ewi gwelo gita kod loso wende hera kowuok kuom japuonjre mar thum, Dr. Osito Kale. Koro kabiro dala ka, tema yudo Osito Kale. Agwele matin to Osito we winjo lweta ne aka nyathini nyalo gwelo gimoro. Bende omiyowa mopondo moseneno ei thum. Ng'at mane wawero go duol achiel ni, ne nitie tuo moro mano onre kuoma Kisiri. Gino ne chanda makata ka donje stage to ne ok anyal wer. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya. Tich abich kochakore saa 2 okinyi kendo inwae ngeso saa 5 onyango e Ramogi TV. Kik bai. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro marangi chwelo. Maneno gai mar do e kinde mokalo David Maraga owacho ni en kod oteku gi nyalo matayo Kenya komi thuolo kendo nyalo keto maino e kedo gi mibadhi. Maraga loso e mbalariany ma Rongo ka oseyo piny owacho ma Kenya Kwanza kotele kod jatend piny Kenya William Ruto mowacho ni oloko ng'eye ne ywak kod dwaro ma jo Kenya. Ochuro nyisi mar kuma mathieth ma SHA mowacho ni jo Kenya oseyuak ni nigi ng'ikruok. Bendo jiwo rawere med keto piny owacho tesre ni katiba mano pen chike ma pacho ka olu kako winjore. Existing inequalities in the access of What is going on in the country, my view would be, it would be good if you listened to the public to know what they are complaining about. I have served before in government. I was head of one arm of government. There is no magic about being a head of another arm of government. Jalup jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki onyiso oganda ma masawa mar Kenya mondo mi orwak jatend piny Kenya William Ruto motegno e limbe mare mochano timo kono juma manyien. Kindiki ne olimo gwenge mag Tharaka Nithi, Murang'a kod Kiambu kambolosi gi oganda ka gisidho chenro mag dongruok. Ne otene kod jotelo mamoko ikruok dhi nyime ne limbe mar Ruto e alworano kinde mang'ur moko pod nitie wi chenro mag dongruok ma pod okwamo e gwengego. Next week Mungu akitujalia, rais wa Kenya anakuja hapa Murang'a. Si namna hii? Na haja kuja mkutano ya siasa, amekuja kufungua masoko yetu, yale yamekamilika, mambo ya stima. Mungetaka rais asembee hapa? Atembee hapa Murang'a? Afike huko Mathioya na Maragwa? Akuje asikuje? Atungetaka kujifanya ati sisi tuongee mambo yetu peke yetu, alafu tuanze kukejeli ama kuletea hao wengine mambo ya madharau. Kenya ni moja, sisi wote ni wamoja. Unataka siasa ama maendeleo? Unataka siasa ama maendeleo? Kwa hivyo sisi tuendelee namna hiyo. Kawadhi nyime piny owacho kokalo migawo mar somo lando ni koro gidhi loso chike madhi bedo kagayo chenro machwalo omenda mag hola masiro som jopuonjre mbalariany ndalo 14 mabiro. Kaka doho mar apil ne ochiko piny owacho mondo mi otim, jatend migawo mar somo Migosi Ogambo wacho kaka jopuonjre bende chiwo pachgi e wi okang' makamano. Bang' doho mar apil chiwo thuolo ne sirikal mar dhi nyime gi tiyo gi yor siro somo ma ong'ere kaka University Funding Model. Kapod burano dhi nyime, jatend migawo mar somo Julius Migosi Ogamba oyie gi ng'eto mar dohono ka owacho ni migawono koro dhi loso chike mabiro tayo kaka ichwalo omenda mag hola ne jopuonjre mbalariany e pacho ka e thuolo mar ndalo 14 mabiro. This clarity now means that we'll carry on with the implementation of the funding framework with the necessary modifications that have resulted from the National Committee on the Review of the Model. As directed by the Court of Appeal,
we will publicize the framework to the current and incoming students within the next 14 days. Ogamba mano yore nyasi mar somo e kaunti ma Homa Bay mano bagi Homa Bay High School odok ne lai manyien mar chiwo omenda magola ne jopuonjre mbalariany ma owacho ni sirikal ne okelo mar konyo jopuonjre ka okoni nyaka ne chenro no chakre sirikal osegolo omenda mar bilion 41 mar jolosom jopuonjre mbalariany ma pacho ka. Since its introduction in 2023, the government has disbursed a total of 41 billion in student-centered loans and scholarships for the benefit of a total of 240,000 students. At the time the model was introduced, ladies and gentlemen, our public universities were indebted to the tune of almost 61 billion. We will continue with the rollout of the model with the necessary modifications. Jatend migao no ni okone sirikal oikore mar medo bero sekta mar somo e pachoka ka gitiyo machiegni gi jokanyo sekta mar somo eneno ni lai manyien mar somo mar CBC obedo makare. You may be aware that on the 11th of March 2025, all education stakeholders held a dialogue on the equality of learning under the competency-based education in this county at Ogande Girls. After conducting the dialogue throughout the country, I am happy to report that there is consensus that the reforms in the education sector are rolling out well despite a few challenges. The Curriculum Institute has prepared the curriculum designs which will be distributed through the courtesy of Ministry of Education. From June, we are distributing the curriculum designs for senior school. We will also be evaluating books. Other than the curriculum designs, we are evaluating books in April, books which shall also be distributed to secondary schools, which will be our senior schools in June. Magitimore kamoko kum jopuonjre mag mbalariany to nyiso bwok margi wing'eto mar doho mar apil e wi lai manyien mar chude mbalariany. Jopuonjre go wacho ni lai manyien no ni kod midhiero mathoth ka opim kod lai machon ka koro gikwayo sirikal mondo okonygi mar neno ni gitimo penj maonge ng'ikruok moro amora. Jomonego konywa, the judiciary, there is independence of the judiciary. Kokunyal chung as a judiciary to speak for yourself. Koro onge kako konyo wande. Gech koro ka ruling osebedo pass to chak the same judiciary suspend. Koro wan wakia kaka wabro timo. Wan jopiny, wan jopuonjre, wan leaders makiny. Ng'ato kik bed gi chia moro nikech koro en kanyo ok wabichopo kanyo. Nwachop kanyo, ikonyowa koso kikonyowa. To nikech koro usemiyowago kaka loan, miwa sama wadware. Kik ochung' kik riembwa school nikech utamowa loan. It's so unfortunate that the government is forcing us with this. Why? And as comrades, we are raising our voices. As a lady, we don't want this new funding model. The government tries to argue that they're trying to enforce equity. What is equity in this case? Education is what equalizes everyone. Nyaka sani jomoko onge pesa mondo odhi mbele gi somo e skunde. King'iyo kata last semester and other semesters, government poko chulo nyaka sani. Koro ji inyore. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Machiegni mesa mar ohala piny owacho mar kaunti ma Siaya kokalo bad migao mar pur kod pith gedo jopur ma 10,000 e bwo chenro machiwo kothe kod mbolea manengone yote kinde ni ma jopur ikore ne komo. Fuonruok makama en achiel kuom yore mag konyo jopur mosebedo ka ywago nok mar mbolea pachoka. Otieno Daniel nigi mathoth. Kaluwore gi jatend migao mar pur gi pith e kaunti ma Siaya, Sylvester Kokoth, iseyudo mbolea tan 72 kaachiel kod koth bando tan 40 masani gichwalo ne jopur e kaunti no nengo mogonyore. Oyango ni e bwo chenrono bad migao no chiwo koth bando kilo 2 gi shillings 400 ka kilo 10 mar mbolea gichiwo gi shillings 600 kende. Pur mar higani wang'ni kaka sirikal mar nyalore ma Siaya nyocha wanyiewo kodhi mar oduma maromo tan 40. Mbolea bende nyocha wanyiewo tan 72 ma bende opog e sub-counties duto kende wards wa duto. Chenro mar pogo ni jopur magwa
kodhi kod mbolea magidhi tiyogo e puothegi e ndalo mag pur mar higa. Okoth maolo sekinde ma ochiwe kodhi e apis ruoth ma Karemo mayure e sub-county ma Lego Usonga okoni kopogore kod koth bando bende gichiwo tan 3 mag bel, kothe mag pamba kaachiel gi tan 10 mag sunflower. Luwo ni sirikand kaunti ma Siaya oketo omenda maromo milion 30 e chirono. Mopogre kodhi mar oduma wapogo almost tan 3 mar kodhi mar bel miluongo na gadam, ae wapogo tan 2.5 mar kodhi mar olayo iluongo ni green grams. Kokoth koni piny owacho ma Siaya chiwo thuolo ne jogo maloko ohala mag gik pur kata bedo ni gibende gitayo chenro ma kamano mondo mi jopur yud gik pur e nengo mayot. Tadwaro mondo anyis jothurwa ni subsidy program ok en mondo wariemb private investors kata jo maloko ohala e weche mag uso kodhi, uso mbolea kata jogo man gi tingni mapuro ni jopur. Ne wan kaka sirikal ka tingni wan woko kanyo to kodhi wa kod mbolewa be wamiyo jopur e nengo man piny. To nyiso ni koro jogo mauso e agrovet kata mapuro nigi kod tingni ma obiro through private entrepreneurs go ok gon gi nengo man malo ahinya manyalo tamo gi dhi e puothe. Jopur moyudo fuong'ruok ma kama ohero kamano e piny owacho mar kaunti ma Siaya kuom sire ma kama, ka giwacho ni e kinde ni giyudo yot kotenore gi nyiewo gik pur, ka gisingo mar medo keto kenge e nono ni Siaya obedo kod keyo mabup. Otieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Agora mogitok yudo report motenore kod kothe to kod mbolea mibiro kony godo ji e kaunti ma Siaya ka uyueyo kik idhi mabor kwa duogo wantiere kod weche mag tuke. Jumuisha na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash. My name is Hope Ligami na nimetoka Ruaraka. What I do for a living is that I'm a business person. Nilijua Shabiki kitambo, that is through a friend, and then sasa kanionyesha how they go about. This is not my first win. Nimekuwa nikiwin tuseme small prizes. The 250,000 chiefly nitatumia kuboost my biz. I'll also continue some stored projects zenye nilikuwa nazo nyumbani. To the ladies, I can also tell them it's not just something that only men can do. It's something for everyone. Jumuisha na Shabiki Jet X. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Manate nang'o ma initimo? Anayudo order moro kae. Makoro chuni nyaka twei. Ok an ema sechikou. Beduru gi teko kendo beduru gi chir, kik uluor, kik kweduru, nimar Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro bedo kodu kuonde duto. Yudo beduru gi teko kaka skiza tune mari di star 811 star 414 hash. Chakre kit ngima joluo machon, amiya gwatani mod jaoda maduong' mondo iluw timena nyaka e ngima masani. Owe kada hol pesa ibuchni na biro loso go ore. Nyasaye okuo king'iyowa nokyai. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wang'a kon tena no nyithindo. Kinyo dhi nam. Wane kama ng'ato knie ng'ato nikech nambi ng'ie mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kitigrit. Mabang fundi mwera. Dala na ka okadwe. Koda kamor mar ngima. Kidendo gi English ni my dear. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigenni mopogore opogore. Odhiambo maru e kakoro dwa chacho. Ng'ama onge pesa wini sani ng'ama onge pesa itimo nade. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai.
Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magimopondo. Siasa ka ng'amoi wae maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni weche mag tuke odiochieng' ma kawuono weche mag tuke osebedo kod liet. Jakom klab mar adhula mar Kakamega Homeboyz Cleophas Shimanyula wacho ni klab no ok bi kawo okang' moro amora e wi chilo mamino jagol margi Patrick Mataz kotenore kod weche mag loso duoko e tuke nyaka chop tin nonro tieki kendo yang duoko. Kotwa kod jofwambo e apise boma ma Kakamega, Shimanyula wacho ni seogo pok onon kendo adier margi pod ok ong'ere. Mano nyiso ni gionge kod ratiro mar kawo ne okang' moro amora. Lero ni chakre Mataz ne riwre kod klab no osekawo ting' mane kaka jagol gi pek mowinjore kendo pok gineno rach mare. Kuna hii madai ya Matasi tangu jana kwenye mitandao, video zikisirculate, na kufikia asubuhi maswali nimepigiwa tangu jana, masimu zimekuwa mingi. Kwangu ndasema kwamba Matasi kwetu sisi hana makosa na sisi kwa sababu amecheza game zake 3. Mimi siwezi support match fixing, na mimi kwa Kenya mzima mimi peke yangu ndio ule mtu ambayo last time nakumbuka wachezaji 5 walikuwa wamepanga pamoja na coach. Mimi ndio nilikuwa whistleblower nikasema kwamba hawa wamepanga ABCD, tukajaribu hata kaona kama ni uongo. FIFA pia wakaingilia na wakapata kweli wana makosa. Nimesema kwamba mimi nataka mtu akuja na evidence atuambie kwamba Matasi alifix hii game na hii game alifix kama ni Kakamega Homeboyz na labda timu fulani, tujue ni timu gani alifanya. Kama ni kwa Harambee Stars, Matasi was the best goalkeeper. Na kama kuna makosa inapata watu, kweli makosa yanapatikana. Na sisi tunamtetea, makosa yanapatikana kwa sababu ni mwanadamu. Kama kuna ule na evidence ya kuonyesha kwamba alifanya hiyo makosa, achukuliwe hatua. Na watu wanaweza kuchukulia hatua ni federation ama FIFA ama CAF. Sio tutoka Kakamega. Na mimi naambia kama Wakenya wote, na nafikiri kwa watu wengi wataona wakiona hivi, sisi mchezaji yako mazoezi na tena Kapolo ntiere weche machal kamago riwruok mochung' ne adhula e pacho ka FKF oyango chako nonro e wi chien mibadhi mar loso duoko mag tuke mamieno jagol Patrick Matasi ma timbe adhula ma Kakamega Homeboyz ma bende ne otugo ne Harambee Stars. Ng'ur kod tudruok gi weche loso duoko ne oke mbui kanyiso video mayango Matasi bede twak kod jolos duoko. FKF oyango ni gibiro tudore kod CAF kod FIFA matimo nonro kapok gigolo lipot margi mogik. E ote mar FKF duolno yango ni nonro itimo e yo mar chik kendo kara jatugo wuon ok biro chiro tiro mare mar wacho wach ma korka kore. Jagoro maduong' madul mochung' ne ng'we Olympics e pacho ka Francis Mutuku olanda yanga dwaro mare mabiro laro kom jatend duol no komedo ndhadhu e sekta mag ng'wech. Mutuku wacho ni en gi yie ni ikruok momondo kaachiel kod riwruok gitiyo kanyakla biro medo kwan tuke ma piny Kenya biro piemie Olympics e higa mag 2028. Mutuku nigi yie ni obiro bedo jaloch e yiero mogo mibiro bago dwe mar 4 tarik 24 higani. And this National Olympic Committee elections are just that. Just another competition. And like our outgoing president of IOC said, people do not compete on individual levels. It's not one person against another person. What they compete on is one person has a vision, one person has an idea, one person has a plan for an organization, and they present it to their stakeholders. And the stakeholders are able to decide which vision best resonates with their needs. Agora mga juangero kamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko e chenro mar ang'ich welo mana omesa makawo weche manyien obedo gi thuolo mar iko nige lak seche gi watudre kendo koromo saa 3 e chenro mar Oimore. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jalo kumarwa Nen Wilson Ochuka.